Okello oloyo ne kata oloyo gonde ariyo kendo konyo klab mar Police FC loyo Nairobi City Stars ka loch mar Police FC oduoko points e kindgi kod klab mar Gor Mahia Kogalo nyaka points 9 e chung' mar lig maduong' ma pacho ka. E alap mar Dandora Stadium, klab mar Tusker noloyo klab mar Murang'a Seal gonde 2-1 kendo mako motegno thuolo mar adek. Dennis Maruti nomiyo Murang'a Seal gol margi e dakika mar 19 kane pok David Odoyo loyo ne Tusker gol margi mokwongo e dakika mar 21. Charles Momanyi nomiyo Tusker loch bang' loyo gol mar ariyo kendo mogik kodong' dakika 8 kende to jotugo dhi e yweyo. AFC Leopards bende oloyo klab mar Talanta FC gonde 3-0 e tugo ma bende nobagi alap mar Dandora.